Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. En morwa mar bedo kod odiechieng' ma kawuono ka wagomba ka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Mata chendo ni en Andruth Otieno kendo yiena mondo mi arwak daktari wa kendo wendwa modiechieng' ma kawuono. Daktari machiegni penj laktar bang' ndalo mathoth mokalo. Kaka watimega pile ka pile ber kwang'ere nyingi ng'ain wuod kanye in laktar molonye weche mage kata wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho sa kata matin. Nyinga Dr. Jerry Okello athietho hospital miluongo ni Medical Health Services mano hospital mani yudo Nairobi buore ka to aja Kabondo, that is Kabondo Kasipul Kojwach location. Erokamano anya laktar molonye weche mag general koro wa receive all kind of conditions kwa thiedho kaponi wanyalo refer to arifa. Mano en Dr. Jerry Okello ene wendo wa penj laktar odiechieng' ma kawuono. Ene modhi nyisowa ni kawuono topic wa kata tuo mwadwa wuoye chandruok mwadwa wuoye en chandruok mane? Kawuono daher mondo wawuoye tuo miluongo ni hypogonadism mano kaponi achaka luonge yo mayot en ni low testosterone levels. Low testosterone manyiso ni wan gi hormone miluongo ni testosterone. Hormone ni en hormone makonyo gik mang'eny e del. Achiel kuom gik motimo en ni onyalo miyo ng'ato bedo fertile. Mar ariyo ng'ama dichuo omiyo ng'ama dichuo bedo gi del mar ng'ama dichuo. Manyiso ni kaponi in ng'at ma nigi kata yetik to en ema onyalo konyo mondo yetik owuogi. Seche moko miyo kata mana armpits yudo ni yier ma wuok e yuothi be mago be onyalo miyo kata mag pubic hair en ema onyalo timo omiyi bedo ng'at ma dichuo kata muscles kaka ichweri kaka dichuo en ema onyalo miyo ichweri kaka dichuo. Chutho to miyo tonge mag nyodo be biro manyiso ni onyalo miyo the testicles kata mana tong nyodo mondo los spermatozoa kata sperms manyalo miyo ng'ato bedo fertile. Ka wakete yo machuok Dr. Jerry gin hormones ma miyo ng'ama dichuo bedo ng'ama dichuo. Koro gima wacho kuom ka en dok piny mar hormone ni. Dok piny mar hormone ni. Mabedi wacho nwa kacha ni kapono ni hormone nitiere del maber to ng'ama dichuo biro bedo ng'ama dichuo. Tende niya obiro bedo kod teko mar bedo wuoro kata mar chiwo ich. Tende ni onyalo bedo ng'ama wuoro. Dende biro bedo kaka den ng'ama dichuo. Obiro bedo kod ranyisi duto te manyiso ni ng'ama dichuo en ng'ama dichuo. To thoth ne wayudo ga ni samoro onyalo dok piny kata onyalo okang'e ko onyalo kalo malo. Kapono dok piny emomiyo naluonge ni hypo manyiso no dok chien. To kaponi en hyper manyiso ni en malo. Magi telure gi ng'ato nitie gik manyalo miyo obedo malo kata nitie gik manyalo miyo obedo piny. Kawuono chutho to wawuoye kapono dok piny manyiso ni wawuoyo hypogonadism kata low testosterone. Manyiso ni en twak ma joma chuo nego chik ne gitgi maber mokalo joma mine bedo nego chik itgi maber mokalo nikech samoro jawadi nyalo bedo gi chandruogni wadi nyalo bedo gi chandruogni tiwon kare en ang'o matimo nduguni kata ang'o matimo bwana ni momiyo ineno ka dende lokore aloka. Seche minyuolo nyathi ma wuoyi iwacho ga ni joma nyiri seche minyuolo gi nitiere kaka tong' oseikore dende ma kaka dwe ka dwe medo sude kaka tongi medo dhi. Wang'e ni hormone mar testosterone mwawuoye ni. Kaponi ng'ama dichuo to konyuoli onego bedni tong kata testicles wuok dugo pien manyiso ni onego bedni gi hang kata gi liero piny kanyo ero. Dag tong nyodo koro. Dag tong nyodo moluongo ni testicles. Seche ma gin kanyo ero nitie gik mang'eny ma gitimo ma kata hormones ni achiel kuom gik ma gigolo to nyalo miyogi kata konyogi mondo gigol hormones gi e yo makare. Yudo ni ng'ato lokore kata ng'ato bedo donje adole stage to kodonje adole stage nitie kaka omedore manyiso ni tonge gi kata hormones gi medore. Seche mo medore cha to ochako yudo puberty signs and symptoms kata wacho ni onyalo bedo ng'ato chako yudo ka tong nyodo ni chako bedo maduong' kata mana private parts be chako medore size. Seche moko ng'ato nyalo bedo chako bedo gi beards kata yuothe be ineno ka yier moko chako ti manyiso ni seche modonje puberty cha to miyo tong gi testosterone ni en achiel kuom
hormones mamiyo oyudo lokruok matimore sechego. To kwa dhi mbele makoro ng'ato bedo ng'ama duong', koro yudo ni testosterone ni en ema koro miyo bedo motegno kata bedo ng'ama dichuo gi funde mag dichuo, kasto ibedo gi wach ni ranyisi mag dichuo. To kapo ni ionge godo kata gidok chien matin, to koro inyalo chako bedo mambekni kata inyalo bedo gi ranyisi mag ng'ama miyo. Manyiso niya, ichako bedo size moko mag kata ranyisi mag ng'ama dichuo koro rumo. Dok piny. Koro ka gidok piny, to koro nyini ibedo ng'at ma be yudo kata wala duondi cha be nyako chako liore. Koro mago gin gik ma onego bed ni ng'iyo. To kokwang'iyo kata mana kuom ng'ama dichuo kende, joma miyo be nigi level margi mag testosterone. Manyiso niya, ovaries gi be seche moko ginyuolo hormones mag testosterone, lakini ginyuolo matin niwach gin gi tich machielo ma ginyuolo hormones moko kata mana estrogen kata progesterone ma gitiyo mang'eny. Koro yudo ni testosterone ni be ginyuolo matin. To nitie joma miyo manyalo bedo gi testosterone mang'eny. Manyiso ni inyalo yudo ng'ama miyo manigi en gi yetike seche moko bo chala ng'ama dichuo making'iye tinono ken hormone ni ema koro timo magite. Wantiere kod picha moro ka daktari ma apani pimonwa wach ma owuoyo ni e yo maber mokalo en hormone ma bende miyo ng'ama dichuo bedo ng'ama dichuo, nyalo bedo kod teko mar nyodo, duonde bedo kaka mar dichuo kod weche makamago. Daktari, pichani nidwa ni mondo wapuonjre godo ang'o? Pichani yudo ni onyisowa ik ng'ato gi level mar testosterone. Wang'e ni chutho ni level ma kawaida mar testosterone ng'ama dichuo ng'ama duong' onego bed ni bedo godo kwa chakre 300 gi nyaka 1000 mano nanograms per deciliter. Koro yudo ni kapo ni ng'ato nigi en jahigni 10 to meke bedo matin koro ok bed mang'eny machalo. To kapo ni chopo 20 years, ng'ama nigi 20 years be yudo ni ka ebe no wuon en gi teko mang'eny, onyalo ringo kuonde ginyalo ringe papo, onyalo ringe papo to kod gichapni ahinya, owuok e papo dhi disco dhi koro hormones ni yudo ni teko be ong'eny godo e del. Niwach kiyudo jok mating'o chuma to wach ni ng'ato odhi ochuore kata mana sindan emomiyo tindo okuot, to yudo ko king'iyo tin ok ojeny kabisa. To nitie achiel kuom gik ma gichuore gin hormones. Koro seche ma gichuore hormones gi to yudo ka teko bedo mang'eny kendo nyalo tiyo tich mang'eny. Koro yudo ni age ni en age ma ji mang'eny yudo ni dendi te yudo ni levels mag ng'eny ahinya. Hormone ni ng'eny mokalo. Daktari, wamaki kar higni 20 kama koro hormones opong'o del ka manyiso ni seche ma joma chuo moko kata rawere moko chuore hormone ni mae hormone magi chuore momiyo koro mamoko chuore seche ma gichuore mano yudo ni ka koro obedo gi teko mang'eny. Seche ma obedo gi teko mang'eny cha yudo ni kata chuma cha bo nyalo ting'o mang'eny to dende be jeny kabisa. Koro mae hormone ma yudo ni ng'eny gi chuore. To at age mar 20 nyaka 30 yudo ni en del mangima kendo ng'eny kabisa. Kwa ng'iyo level to koro en malo. King'iyo ko en 10 kachacha jahigni 10 to yudo ni en gi piny kabisa. Manyiso ni gigi kuka nochako nyuolore. Yudo ni ng'ato kata mana private parts magi ochako bedo madongo. Seche moko yuothe be kuka chako ti. Koro en gima pod kuka biro. To kochopo 20 to koro en dende te opong'. Manyiso ni ng'ani kare mumi wacho ni wuoyi no opong' to yot. Onyalo timo gik mang'eny. To kiyudo kapo ni chopo 30 koro chako dok chien. Kochopo 40 koro dok chien kendo. Koro ing'ino medo kodok chien kaka iki medo sudo. Manyiso ni ja 40 years teko ne be ok ng'eny ahinya. Ema kichopo kata mana nyaka 60 to yudo ni ng'ano koro en ng'at ma ebe otema ochapni achapa lakini ok en kama cha compare gi ng'aja 20 years. Umino no ka wacho ni jo Gen Z gi onego bed ni wang'iyo gi wach gine ma gitek kendo gine ma gin ginene mang'eny ma ginyalo timo godo gik mang'eny e piny kae. Ma samoro nyalo miyo wa duoko e penjo ma ji mang'eny osebedo kaka penjo ni ka beto onego bed ni ng'ama dichuo chako nyuol kata nyalo yudo nyithindo ka entiere e higni mage. Japani ma nyalo miyo duoko matin kata kok duoko te higni 70 higni 80 ok ber ahinya. Higni 70 80 pod nyalo yudo to ok ber ahinya, lakini ok ber ahinya. To ja 20 gi 30 mago jok manigi
iluongo ni peak levels manyiso ni gin gi high chances mar yudo nyithindo. To kata king'iyo jompira iro ni joma tugo mpira be gin gi time margi ma gitugo godo mpira ma ka ng'ato chopo 30 years 40 years kanyo to koro ochakore iwacho ni odwa retire manyiso ni kata mana teko ne be osechako bedo ng'ama ool. Koro ma en age ma chakre 20 nyaka 30 mane age ma gini ni malo, hormone ni malo ahinya molo age moko wote. En page laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Jerry Okelo wang'iyo nyawo mar rateke mag dichuo mabende wayudo kacha ni biro kotenre kod hormones mabende opimonwa kaka chal e del chakre higni 10 nyaka higni 80 hormones gi chal na del ang'a timore dendi seche ma hormones gi ni kare to ko wang'iyo ne dok gi piny ang'o manyalo duoko hormones gi piny mano e thor twak odiechieng' ma kawuono kato doko ni wadhi nyime kod twak daher mondo mi apari ni nyalo chako oro ote machuok namba mar SMS en 23600 kaka wamedo sudo to Dr. Jerry bro duoko penjogi mondo mi wayud kaka wanyalo tudore kodi e yo maber mokalo. Daktari, ang'o manyalo miyo hormones gi dok piny? Waneno kacha namba 1 en higni kaka higa medo sudo odok piny naturally. Kopogore kod higni ang'o manyalo miyo rateke gi dok chien? Magi gin hormones ma gibedo produce kata nyuologi in the testicles kata gik molungo ni gonads. Gonads gin ng'ama miyo en ovary, ng'ama dichuo ma wayudo testicles. Koro gibedo controlled manyiso ni inyalo gol gi mang'eny kata inyalo nyuol gi mang'eny kaponi levels ma gima control gi beni malo. To gibedo control from the hypothalamus, mano from the brain. Hypothalamus wan gi moro mabate kanyo miluongo ni pituitary glands. Pituitary glands ni gin ginyuolo hormones machielo to hormones machielo gi madhi timo nade miyo magi nyuolo mang'eny. Koro kapo ni ginyuolo kata mana wach ni luteinizing hormone ginyuolo matin to kaka be dhi nyuolo matin. Kapo ni ginyuolo mang'eny machielo be dhi nyuolo mang'eny. Koro mokwongo nyaka wang'e ni primary cause magiso primary cause ni en kaminyuolo giecha ka en ng'ama dichuo mano testicles nitie chandruok moro iye kanyo. Kapo ni nigi testicles nigi chandruok moro to koro idhi gol gi matin manyiso ni tich mar testicles ne ok dhi tire maber. Onyalo bedo trauma manyiso ni ohinyore, hinyruok. Onyalo bedo ni nigi tuo moro kata mana tuoche mag kahera gi inyalo yudo ni syphilis kata ni gi gonorrhea manyiso ni odhi timo nade affects the testicles. Mano be nyalo timo nade, nyalo miyo ng'ato bedo gi produce less. Onyalo bedo ni in gi cancer moro mar kanyo ero mar testicles go nyalo miyo itimo nade i produce less. Seche moko no tim surgery to nong'ad kamoro matin manyiso ni leche go kama hormones go kalo godo no dhi okethre matin. Gik mang'eny nyalo miyo gini ok ti maber. Wamake kanyo Dr. Jerry, gik mang'eny nyalo miyo gini ok ti maber kendo nyalo duoko rateke gi piny, hormones gi piny mana kaka daktari pimonwa waka oyweyo. Kawa duogo twadhi chako kod penjo nyagiro ni seoronwa penjo e namba mar SMS 23600 kato bro dhi nyime ka wang'iyo gigo manyalo miyo inyalo bedo kod chandruogni kaka ng'ama dichuo inyalo fwenye nade nitiere kod chandruogni to bende inyalo thiedh gi koso keke sodi. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 63 83 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Mondo iyud wendani kaka skiza timari dimana *860 *417# to parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. E toko tikono anandiko adres maber ahinya pari needs. To bende ing'e ni Rajiv Kiani inibiro gi sani? Ere kaka inidwa nadhi kenda to iniwuon niwacho ni botera nyaka dala gi Rajiv. Winja nyathina, taxi driver kae gin joma beyo ahinya. In pod ikia nyathina kaka jogweng' nomor ahinya nikech idok e odi. Ne gimor nikech idok ka Rajiv. Gimomiyo nachiwo side en mana nikech Rajiv. Ne en kamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu, en nyao mar rateke mag joma chuo ma bende biro kotenre kod hormones ma daktari osepimonwa gigo manyalo duoke chien. Kane pok wadhi e yueyo nopimonwa gigo manyalo duoko hormones gi chien kata rateke gi chien. Mopimonwa kata namba 1 en higni, namba 2 gin tuoche mopogore opogore manyalo bedo e dend ng'ato, namba 3 en hinyruok kuonde kata fuoni ma hormone ni ilose. Ne wantiere kanyo daktari kar trauma kata hinyruok. Wadhi nyime kod gigo manyalo kelo chandruogni kapok wang'iyo SMS ma bende aneno ka ng'eny ka mokalo. Ka nitiere kod penjo namba mar SMS en 236 000 en penj laktar. Daktari. Koro ne wacho ni nitie primary courses. Ma primary courses gin gik ma yudo ni omiyo en kama gigi nyuolo kata testicles kanye mantie chandruok. To awuoye trauma manyiso ni nitie hinyruok moro. To nyalo bedo ni nitie tuo moro manomaki, nyalo bedo ni en cancer, nyalo bedo ni nitie pala moro manoteli to ong'ado kata ler moro kanyo to ketho. Kaso wan gi gimiluongo ni secondary courses. Secondary courses manyiso ni en oko gimomiyo odok chien kata hormones gi nyuolo matin, en ni ok owuok e testicles kanyo ero. Gigi owuok oko. To oko kuma no wache ni onyalo bedo kata ni en pituitary glands, kuma no wuoye manie brain, onyalo bedo hypothalamus, manyiso ni kapo ni gigi produce kata onyuolo less hormones ma trigger moro cha, to gidhi bedo matin. Wan gi hormones kaka luteinizing hormone kuom joma miyo kata joma chuo. Wan gi hormones machalo human follicle stimulating hormones. Mamago te koponi otimre nyuol gi matin ni wach nitie chandruok mora mora kata mana pituitary gland ma wang'e ni yudore e obwongo, to nyalo miyo kata mana gigi inyuolo matin koni. Chandruok gi nyalo bedo kata mana cancer mar brain, mayudo ni gi cancer moro, nyalo bedo kata ni gi hinyruok moro modhi ohinyo kar pituitary glands. Koro mago to nyalo miyo ng'ato bedo gang'o, ng'ato bedo gi chandruok mar low kata mana hypogonadotropism. Wadwa ni mondo mwang'e ni ranyisi makineno to inyalo chich ni nyaka bedie ni rateke mag ng'ama dichuo osechako dok piny. Nyalo bedo ni ng'ato nene na maber higni 20, higni 30 kaka ne wawacho cha, kata samoro gisedak chako dok piny kotenre kod gik mopogore opogore e higni 20 kata higni 30. Gin ga ranyisi mag daktari? Ng'ama dichuo ma kalure gi ike
onego beni wachako neno gik moko mopogore opogore. Manyiso ni ng'at mochopo higni 10 manyiso ni osedonjo adole. Nitie gik mo expect ni mondo ochak neno in the next 5 kata 10 kata 4 years ma onego beni wachako neno kata ni private parts magi osechako bedo madongo. Seche moko kata mana yier kuonde mopogore kata yuothe nyalo bedo osechako ti. Seche moko yie tike osechako ti, pubic hair osechako ti. Koro iyudo ni ka ng'ani pod onge gi gini to osechopo kata mana higni kata mana 17 to kanyo nitie chandruok moro ma nyalo nyisowa ni onyalo bedo gi low testosterone. Mar ariyo, nitie jok ma iyudo ni osebedo joma dongo to nitie gik ma chak biro mane onge manyiso ni onyalo bedo ni nena ochalo ng'ama dichuo lakini all of a sudden ineno ka ochako bedo ng'at mani chalo ng'ama dwa bedo gi thuno mar ng'ama miyo. Mano en ranyisi achiel manyiso ni nyalo bedo ni hormones gi bedo timre nade bedo matin. Seche moko duol liore, yudo ni ng'ato en ng'ama duong' to chon to ne en gi base to tinde ineno ka duonde olokore. Mano be nyalo miyo ng'ato chich ni onyalo bedo gi hypogonadism. Mar adek, kata mana fuondege kaka ng'ato chal, yudo ni ng'ato ochako bedo gi hips manyiso ni ntiga level moro mar estrogen e dend ng'ama dichuo lakini koro kapo ni testosterone tin to koro yudo ni ng'ano chako chwere ka gima odwa chalo ng'ama nyako. Mano be is in a condition manyalo yudo ni testosterone ni tin. To mang'eny ne tiyudo ni gin kaka ng'ato tiyo. Ng'ama dichuo ka en ng'at ma ja higni 20 kaka waneno cha gi nyaka 30 onego bed ni en gi ng'ama nigi teko mang'eny ma hormones gi miyi teko mang'eny mar ng'ama dichuo. Koro iyudo ni ng'ani kata mana seche moko kata sexual drive manyiso ni miluma mar nenro gi partner mare rumo. Ochalo ng'ama kata mana seche moko gen partner en gombo moro mar dwaro sexual ginene cha intercourse cha onge. Koro mano be nyalo miyo ng'ato chich ni nyalo bedo gi shidani. Jomoko iyudo ni kapo ni ne ng'at ma osenyombo manigi ng'ama miyo e ot to kata mana nyithindo ok onyal yudo manyiso ni oteri e yo moro ma koro ok inyal timre nade, ok inyal bedo productive e yor yudo nyathi. Koro mano be nyalo miyo ng'ato en achiel kuom gik ma kata kibire i daktari to opimo mondo ng'e ni ito be nyalo bedo ni gi chandruok ni momiyo ok inyal yudo nyathi. Koro mago gin gik ma ing'iyo to gin ranyisi manyalo miyo wang'e ni ng'ato nyalo bedo gi chandruok. Iwacho kacha ni parne giuru kata ging'eyo gigo kata ranyisi ma kineno tinyalo chich nyaka bedie ni ng'ama dichuo ni osechako bedo kod chandruok mar nyao kata rateke ma bende ikelo kod hormones cha osedok piny. Watiere kod picha maber mokalo ka daher mondo ming'e ni picha no nyakwara mogia jwa ka wang'io gi achiel kachiel ka bende wadwa ng'iyo ote kata penjo ma ioro ne daktari. Daktari pimonwa kacha ranyisi go ma bende opimonwa kacha ni low sex drive tende ni kaka ng'ama dichuo onge kod gombo onge kod dwaro. Iwacho nwa kacha ni nyalo bedo ni entiere kod dhako to iyudo ka nyodo bende samoro nyalo tamore, ringruok bende lokore kako chal kaka ng'ama dichuo. Iyudo ni onge kod yie tike, onge kod yie yuothe kod weche makamago. Mago gin ranyisi ma daktari opimonwa. Daktari entiere kod penjo mopogore opogore ka ote moro wacho na ka ni penj na daktari mano Malaki Orondo kantiere Mombasa penjo laktar ni okang'eyo kaka ondike kata kamana bro temo mondo mi ang'iane ni notemo wacho nang'o. Kaito ote machielo bende wacho na kacha ni Sudan ma milambo openjo kacha ni kaito penjo machielo bende wacho na kacha ni weya som kako some kako ndike ni penj na laktar ni machine ni short and thin, what can be the problem and how can it be rectified to normal size? Debede ni ma abendike lokod hormones gi koso. Mano en achiel kuom ranyisi ma ng'ato nyalo neno manyiso ni seche moko nyalo koso moko ok obedo maduong' kapo ni nen adole odonjo adole to yudo ni hormones gi nene piny. Koro yudo ni hormones gi mamiyo ng'ato bedo gi dongruok private parts to kapo ni ok obedo gi hormones moromo to nyalo dong adong ka tin kamano koro mano en gima nyalo dhi chande mbele kucha ma penjo gima kare ma kapo ni en godo to nego beno neno daktari kata seche moko kata mana gynecologist. Ng'eni ji mang'eny neno ni gynecologist en mar laktar joma mine gynecologist nyaka joma chuo to kapo ni gi chandruok mar yudo nyathi
ber kaponi ka jaodi dhi ng'ama miyo to ibi wuotho kode. An John, penjna Dr. Jerry ni antiere kod nyako ma osiepna to asebedo kode kuom ndalo mabura. John en jahigni 23 to pok omako ich. Dewe ni chandruok mar John weche mag hormones gi koso? Well, en achiel kuom gik manyalo miyo ng'ato bedo ma ng'ato nyalo koso mako ich. Ber kaponi odhi hospital mondo ong'i niwach nitie gik mopogore ma be nyalo miyo ma shida ni wuok ma ok ochuno ni nyaka bed makende, lakini ma en achiel kuom gik monego bed ni ng'iyo. Mama no bede paronwa ni thothne ka pono nyithindo koyudore e family to chandruok ok en mar ng'ama miyo kende kata ng'ama dichuo bende nyalo bedo kod chandruok mar hormones ma iwinjo wawuoyo odiochieng' ma kawuono ni. Namba mar SMS en 23600 kapok wang'iyo symptoms kata gigo mitimo mondo mi utest ung'e ni ma e chandruok we akunga some ote 2 kata 1 kiyiena. Kamano. Ote moro wachona ka ani bende ng'ato kochwore hormone ni mang'eny tiri kaka onyalo rocho ngimane e ndalo mabiro to onyalo rocho nang'o e yo ma negative na negative way. Hormone ni kaponi in kode nitie level mare monego bed ni obedogo. To hormones gi bebe chi ng'eny. Ok gin yath minyalo dhi adhiya, ok en Panadol minyalo dhi adhiya ting'iewo mar siling 1. Koro iyudo ni seche ma ichuori gi gicha to imiyo dendi weyo produce gole yo manachoro. Iyudo ni nitie level monego bed ni entie to nitie kaka obwongo pime level mare. Koro kaponi obwongo pimo to yudo ni level no ni kare to weyo koro kotim nade to gimoweyo tich gimoweyo golo manyiso no odhi weyo chuth to chieng' ma koro ionge pesa cha to mano ng'ini ikelo tuo kendi nikech obwongo nosewacho ni gini ok onego bed na golo ma gicha pituitary glands ka osewe tiyo tijno ma ginyalo weyo chuth to seche ma giweyo chuth to mae ma koro idhi dong ng'at ma ionge pituitary ginene ionge hormones gi dendi koro chuno ni nyaka chuoyi achuoya to koro kionge pesa mar chuo chuno to ng'ine ka koro mano shida. Daktari, okang'eyo kar penjo mar organs ni ka chieng' moro wanyalo bedo kod twak ne makende koso wanyalo keta e hormones gi nikech aneno kobiro mang'eny mokalo penjo ni owacho kacha ni daktari naduong' natin kata to no kendo onyuolo nyithindo but duong' ne to tin makata rabo yunga korwako to yes. Nti jok ma nigi private parts matin ma seche moko gin from anyuola manyiso ni gin inherit ng'at gi benye ni bedo inherited to seche ma gibedo inherited ne yudo ni sexual intercourse kata seche moneno ruj gi jahera ok ochuno ni nyaka bed maduong'. Jomoko mabong'isi kidhi sexual teachers kata olungi ni gin ma gitrain ji coaches to ginyalo ng'isi ni ok en duong' mare en kaka tiyo kode ineno koro mano ok nyalo bedo shida niwach kaponi oseyudo nyithindo ka to minot be pod nitie manyiso ni minot pok oywak mana ka minot oywak ni nitie shida moro lakini kapok oywak to manyiso ni onyalo bedo ni otin to ng'e kaka otiyo kode. Kaponi no duong' to chako duogo bedo matin kanye ma koro nyalo wacho ni chandruok moro nitie lakini ber kata kaponi tin to pod idhi ng'iya ni levels magi chalo nade lakini level mar hormones thiedho bedo maduong' mare ok en hormones ni kaponi dhi chuori ni mondo iparo ni dhi bedo maduong' to maru to en mar anyuola otina kamano naturally to mano ine medhi hinyori kendi. Seche ma rawere mathothne ema chuore ga hormones gi ochuore kode mobedo kod teko mang'eny mobedo kod ineno ka dendo lokore kaka nodware no onyalo bedo kuom thuolo marom nade e del kapok otegno kata ka teko ne pok odok chien. Hormones gi nyalo tiyo kata mana dweche 6 konyuole kata mana testosterone to onyalo tiyo kod dweche 6 koro yudo ni jogi seche moko chuore kata mana sindan ni bang' dweche 6 no chiro ni nitie kama koro kochopo ka koro pok omedo to neno ka dende koro chako fuong'ore seche ma dende chako fuong'ore ni neno kodhi omedo ma en gima nyalo tiyo kata dweche 6 kapod ni e dendi.
Maseche mangato chuore to ena kamano kuom dweche 6 kaeto ka dende chako dok piny kendo chako dwano chuore to ni wacho ni koro odhi ketho kaka obwongo tiyo makoro hormone ok dhi wuok e del e yo ma natural kako nego bed ne otimore. Ka explain kanyo maber, yudo ni kaponi tingo chuma to lweti kuot, badi bedo maduong', mangiso ni mi exercise. Gini be seche mo kata testicles seche mo onyuolo gigi to otiyo, to seche miye ni koro okonyal tiyo tijni to we tijni. To lweti be kapi we tingo chuma be fuomore. Mangiso ni mabe bo we tich, to seche moko mo we tich ni o we tich chuth. To seche mo we tijni chuth to koro chuno ni nyaka miye ma oko cha e konyi e kiti. Niwach mo mato no se we tich. Yena mondo mi akaw yweyo nyakore Mungejwang'. Ma en twak mana kwa ini bedi piny mos ichike iti Dr. Jerry tere kod ote machal nade. Seche moko yweyo ka wayudo weche manyien e yo machuok kik wiwil ko namba mar SMS en 236 no tok weche manyien e yo machuok waduogo tadhi kaw simu omiyo ikri mar goyo simu mondo mi ipenj laktar. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro ngajo ng'wa twak mar rameny piny. Chik by. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Ere kaka inidwa nadhi kenda to iniwuon ni wacho ni botera nyaka dala gi Rajiv. Winja nyathina, taxi driver kai gin joma beyo ahinya. Kamoro amora ma inidwa dhi giboteri kanyo maber. We face a lot of backlash from individuals who have been deducted by their employer but never remitted to SHA. Doho ng'ado ni ataro mar chik mondo mi sirikal ong'ad chudo mar okumba mar SHIF e osach jotich achiel kachiel kata bang' ng'ado osuru ma ochuno. We have forwarded a file to DPP to charge some people, some police officers and civilians. Ogai mar jomin bura ochwalo nyinge mag ji auchiel mondo mi donjnegi gi ketho mar nek Albert Ojwang kaka wuono OCS ma Nairobi Samuel Talam ochwalie doho. Anagoero kamano mokwongo ne Nyasaye. Anasetagora mang'eny. Ote mag jip sir kod jolo mond liete okoko gwenge makaluo e odiochieng' ni ma piny ngima hingo odiochieng' mond liete.
Penj laktar ko kalera Mugi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Wantiere ko Dr. Jerry okelo e studio wang'iyo kacha nyao mar rateke mag joma chuo ma bende nyao ni biro kotende kod hormones manyalo dok piny e del kotende kod gik mopogore opogore. Kik wiwil ni waseyawo line ka nitiere kod penjo to go simu mondo mi ipenj laktar. Daktari seche mapok achako kawo simu. Nyiso ni diagnosis itimo nang'o, ng'ato oseneno ranyisi gi duto te, osechich ni nyaka bedi ni gimoro rach, idwa tim diagnosis. Osebiro iri kaka daktari, utimo diagnosis nang'o? Mine wadhi lab to pimo remo to ang'iyo levels mag testosterone niwach kaponi sineno ranyisi to ng'ato be osemi history mare koro yot mondo ing'e ni ang'o manyalo bedo seche mantiere diagnosis no yena mondo mi akaw simb Josephat hello penj laktar oimore Josephat machiegni wariyo maber machiegni aneno kukelo twak maber kabisa. Koro an gi penjo madwa penjo daktari. Awinjo kupuonjo maber kabisa. Koro an gi shida achiel. Inyalo konya nang'o? An gi mara dibed ni inene mara dibed ni duong' mokala wayo. Koro aneno ka seche moko kadwa meet with the ladies aneno ka gin ga giluor moko inyalo konya nang'o? Yena mondo mi penji ja higni adi to chandruogni isebedo kode ndalo duto te koso chaka machiegni? Sani ja higni 43. Yes. To isebedo kode kamano ndalo gi duto te koso? Yes, asebedo ka en ga kamano koro akiani nyalo konya nikech nitie the limit kuma kochopo tiwinjo ka mwenyewe analia anaumia. Solution sasa inaweza kuwa ni nini? Okay, daktari biro duoko penjo. Yena mondo mi akaw simb Jacqueline. Jacqueline, hello, penj laktar. Machiegni Jacqueline, duonda TV ni chien? Jacqueline ko dia kila machiegni Jacqueline? Goyo kama no pom mondo mi tinga ese gomo giri kiata maber kendo in puonj ma ko giri. Koro ada penjo da dunia. An gi nyako moro penjo moro kar kani en nyaka pani ndi 25. Jacqueline ng'adore yena uru mondo mi ukaw na penjo Jacqueline kaeto wachwal ne daktari nikech wadwa ni mondo mi wapenj laktar. Simu mokwongo. Ageno nini winje? Thothne oganda kotende kod twak makawuono winjo ka ji ywak ni size tin kamano organ tin ten wacho ni mare oneno ka gima duong' excess mabende kelo ne chandruok nyaka e ot kod mino to ja higni 43 tapenye ni gini ochakore machiegni koso sebedo ga kamano to wacho ni no sebedo ga kamano ndalo gi duto te do be nitie kod chandruok koso mane chwech ne tinyalo tim nang'o kech mino to wacho ni ywak onge gi kwe. Mano nyalo bedo nik mane chwech ne wacho ni nitie gik ma kaponi timore to timore chon kaponi tin sema ichopo 17 18 kanyo kapod omedore to mano dio medore onyalo bedo ni en gima no chako kamano kata en gima nyalo bedo ni en anyuola koro mae na chiel kuom gima to nyalo bedo ni oparo ni mare no duong' ahinya kare mino te mane gi chandruok ineno koro mago be gik monego be ni odhi hospital mondo ing'e gite ni to chandruok ni en kure niwach chwech opogore ke jok ma yudo ni moparo ni duong' no kuom ng'ama chielo to bedo no tin to nyalo paro ni en mare ni tin to kuom ng'ama chielo bedo maduong' koro wang'iyo ni ber kapod no dhi hospital odhi gi jaode mondo ng'igi mondo ibo ng'iye mondo ne kaka inyalo konye kaponi en gima inyalo konye kaponi ok en gima inyalo konye to nitie puonj moko inyalo miye kaka gitimo. Ne wantiere kar diagnosis ipimo no kaka kitimo nonro kendo kaka kitimo diagnosis. Jacqueline benetiere kod penjo wacho kacha ni entiere kod osiepne moro ma osiepne ni yena mondo bi akaw simu machielo mondi kati wadhi nyime. Hello penj laktar? Machiegni penj laktar? Alo nyinga Musa Urure. Machiegni Musa. Apenye ne ya. Brona moro ne otiri Nyangi. To bang' mano koro iro ka koro en piny kabisa. Mano be nyakelo mano tero ng'ato Nyangi. An Musa Urure.
daktari notere nyange to koro bang' mano to koro chako bedo matin tekre ne odok piny well nitie chandruok manyalo wuok kaponi chuoyi sandan niwach nitie sandan miluongo ni anesthesia kata lignocaine ma en local anesthesia en ichuoye kanyo kaponi seche midwa ni mondo geng' ni kik iwinj rem seche ming'adi cha kata seche mitwang'i koro sandan ni kochuo marach kochuo kama ng'ato kia onyalo chuo leche manwa wacho ka wacho ni achiel kuom gik manyalo miyo primary causes ni ler mar kuma tongni nitie kata testicle ni nitie inyalo hiny lergo koro ng'ato kopono chuoyo leche kamarach modhi donjo iye to nyalo kelo to kanyal wacho ni mane gima nosababisha tij gino ma kiko wach ni mane kaka Dr. Jerry nowacho en wani koro mano be nyalo bedo achiel kuom gik manyalo miyo ng'ato timre nade bedo gi chandruok mahinyo testicles to kohinyo testicles to koro nyalo bedo gi low testosterone level kata hypogonadism. Penjo machielo Dr. Jerry odonjona ka kokalo yor SMS, namba mar SMS en 23600. Manopol kutoka Ndhiwa Ramogi Ler. Okay, erokamano ahinya. Kato penjo machielo wacho kacha ni en Suna West, tekre ne sani ni piny. Owacho ni odhi round achiel to ojahigni 50 okonyi nang'o mondo mi odog kaka ne entiere chon. Ma abende ntiere kod tudruok kod hormone mwawene koso. Onyalo bedo gi tudruok kuom hormone, to nyalo bedo gi tudruok gi tuoche mopogore opogore. Jahigni 50 en ng'at ma oseniang' matin. To ber kapo ni ong'iye kuom tuoche mopogore opogore, lakini waneno levels mag testosterone kalore gi age nitie jok ma kaka imedo dongo kaka odok piny koro okonyal bedo kaka jahigni 20 make kanyo seche ma make kanyo no tana kwa ni mondo mi waduoke picha cha mar higni kod hormones gi mondo mi waduok Paul maber. Hello penje laktar. Hello? Yes. Hello penje laktar. Siwo gi Felix. Machiegni Felix. Na penjo be idea mar masturbation be nyalo ketho teko mar dichwo. Ang'o no? Masturbation. Yeah. Erokamano ahinya. Inyalo penjo no Felix, wach mar masturbation ang'eny godo SMS kama okalo. Duok no mano daktari. Masturbation ok en yo ma kawaida ma Nyasaye ochweyo wago. Koro yudo ni nitie gik moko madonga seche ma ng'ato timo masturbation ma gigi yuayo kute mpogore opogore, ginyalo yuayo mostly yudo ni gin bacterial infection ma kodonjo iye kute ma bacteria kodonjo iye kucha to dhi kelo ni chandruok mar infection e testicles. Seche mokelo ni chandruok mar infection e testicles ni odhi miyo gi heal to gi heal gi a lot of fibrous tissues ma mano nyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok machalo kama. Adwa ni waduok Paul, to seche mwaduoko Paul adwa ni waduok Paul kod picha ma wantiere godo kani kapok aduoko Paul yena mondo mi akawie simu. Hello penje laktar. Hello? Hello penje laktar. Machiegni. Ma engineer Fred Obura. Machiegni Fred. An Mixen Mbasaka. Penjo ni chiemo ma ji chamogi. Chiemo ma ji chamogi. Be nyalo miyo umadi chuo dok piny. Mar ariyo. Iyudo ka dichuo moko ywak nikech dende jony timre nade. Jony mar del be nyalo duoko mano piny. Mano e penjo. Penjo mar ariyo to kayudo maler ahinya to kata kamano mar chiemo. Awacho ni penjo mar ariyo ne ya ni kopone nitie kaka jok moko tinde winjo ni del gi jony. Jony mar del ni nyalo miyo bende kufu ng'ato dok piny. Jony mar del. Inyalo pimonwa ni jony mar del thoth ni kuom joma chuo ang'o makelo jony ni, to penjo ni maduong' mokalo en weche mag chiemo ma ji chamo. Ka duoko penjo no anyalo riwe gi penjo ma waweyo nus cha gi konye wach picha ni. Yudo ni ng'ato ka jahigni 20 en ng'at ma dende pod nigi teko mang'eny wach gini yudo ni hormones gi pod ng'eny e dende. To seche momedo bedo ng'ama duong' kata ja 30 kata donjo 40 to aneno ka gini levels dok piny manyiso ni ok onyal timo tich machalo machoncha kaka notiyo chon ka en jahigni 20 manyiso ni seche motemo timo
tijego to dwa timo gi kaka notimo gi cha to dhi jonya ahinya manyiso ni jonya ahinya no ka lure gi ng'ato be nyalo miyo ng'ato wacho ni en gini low testosterone manyalo miyo timo obedo ng'amo jon kamano. Mar ariyo kapone seche mwa ansa ng'ama chie mokwongo cha wacho ni neno kaka age dhi no mano nyiso ni ng'at ma 80 years ni onge teko ma ng'ani ok nyal timo gima ja 50 years timo kotemo to dhi jonya ahinya to ka ja 60 otimo gima ja 20 timo kotemo tiyo gi the same strength kata gi time limits te en owuon e bodhi jonya ahinya manyiso ni jol mar den kako wache no nyalo bedo ni en shida ni makele to koro kwa wachi ni mondo dhi chuori ni wachi jony kichuori sindan no ni wachi jony gima idhi timo ni idhi miyo koro dendi koro produce gol mare eno ko produce to koro ine makoro idhinyori kendo. Daktari penjo ni oduoko Paul maber mokalo picha ni oduoko Paul maber mokalo mabende Paul inyalo neno picha ni kaka daktari pimonwa higni 20 nyaka higni 80 inyalo nena kaka hormones gichal e del jagni 20 ineno kamare opong ja higni 50 kama ni wacho ni nitiere cha ineno kamare osedhinus tiende ni en natural en gima timore kaka del medo bedo mang'ongo. Daktari adwa ni mondo mi iduok na penjo mar weche mag thieth ponono ni ng'ato nitiere kod hormone ni matin to ok ochopo higni ka bende inyalo yud kaka ithiedhe thieth chal nade kapo kaka penjo achiel mar tabu kawuok baro lengo. Thieth nitie kendo thieth gin hormones ema imiye ji koro yudo ni kapo ni ng'ama pod tin ijai gi 10 ijai ni 15 to watimo test mwa yudo ni levels gin ni piny to inyalo medi hormones gi moro timre nade mondo mi otegi kata mi bedi kaka jomoko to kapo ni odok piny kam ni seche moko ni ng'ama duong' to ne obera to nitie ni wach shida mang'eny wach primary levels kata mana secondary inyalo bedo ni yudo ni gini chako dok chien ko chako dok chien to koro watimo nade wadoke e thieth mangiso ni nyalo mi thieth e yor sandan nyalo mi thieth e yor patch nitie moko mag patch yudo ne mibawe abawa kaka mag mine ka to nitie moko minyalo mi kata mana mimuonyo ko andela koro lure gi ma yiero kata manitie koro inyalo mi tichuoyigo kata mana bang' jumbe nitie moko mar bang' dwe achiel nitie moko mag bang' dweche auchiel koro lure gi ma miyudo kanyo kotin inyalo mede gi sindan inyalo mede gi yath mimuonyo inyalo mede gi patch mano ma ibao ponono ni ng'ato tiyo kod hormone mang'eny ochuore kata mede dene mang'eny mobedo excess bende inyalo gole kapono ni koro yudo puonje chenro mar penj laktar to wacho ni mondo mi ogole mondo mi dende odog kaka yani nitiere bende inyalo gole ogolore kende ni wacho ng'e ni hormones jok budha ahinya e del onyalo tiyo kata mana dweche auchiel koro inyisi ni we ko kamano tinyisi ni timo gima iluongo ni tapering en niya ni seche mar kanipo ni chuoye kata dos mar wach kata ni 10 ml mano en an example ranyisi koro inyisi ni koro wang' ni idhi chuoyo 5 ichwe igole mos mondo miyo dendi thuolo mar duogo e yo makare to kapo ni time gaming'a to koro idhi ketho hormones cha idhi ketho kama inyuolo gieno to koro ok nyal produce anymore koro mano ema onego bed ni ng'iyo ji ni ichwoye mana seche mi ihitaji jok ma yudo ni dhi e gym dhi ting'o chuma to gin gi kata higni 50 to odwa nobed ng'ama pong' ka ja higni 20 koro medo gi gigi mana gi mano e gima kelo chandruok tiende ni hormone ni ema miyo ng'ama dichuo bedo ng'ama dichuo moro thuolo mar go simu kata oro ote otami tidwa ni tudri kod laktar Dr. Jerry inyalo yudi kanye yore mag tudruok bende inyalo wachonwa yude hospital miluongo ni Medical Health Services Nairobi Boreka to kimanyo Medical Health Services inyalo yude mbui mano Facebook Medical Health Services ana awuon inyalo yuda kanyo gi Dr. Jerry Okelo e Facebook to Dr. Jerry Okelo mano TikTok adokero kamano Dr. Jerry nyakwara mugia jwang iwacho ga kacha ni wich kuot nonego apoyo e gono wiki kikuodi ka itere kod chandruok tudri kod Dr. Jerry obonyisi yore mopogore
inyalo konyori godo. To pono no ni chuoriga homoni, daktari wacho kacha ni chak duoke piny mos mos ma orume dendi, we dendi oti kaka Nyasaye nochweye. Ne daktari marwa erokamano makende, ne producer na Alex erokamano mathoth, ne director na Alex erokamano, ne producer na Perpetual Okoth Nyameja erokamano mathoth. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar, kiko beda mbaka to bed puonj maya opachwa kendo miyo wabedo kod ngima makare, nikech ngima en mwandu. Ani luonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo, oriti uru masani. I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. You know, a tortoise has a very hard shell, but beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree, it's about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers. We organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo